Nyakora mogik tok lipode duto motenore kod tho mar jaod bura ma Kasipul mabende ne en tho mapoya manyo timore odhiambo manyoro tok ne chiele kod magina kendo senyori sigana mararia motenore kod gigo manyo timore kod mago ma gisani nyalo bedo ni timore kaachiel kod lipode mopogore opogore ewi nonro mare mago mowuok e gwenge mag Homa Bay mano kaunti kaachiel kod dalane mantiere bomani ma Nairobi. Wantiere ka kod achiel kuom jotelo ma wuok e kar chung'o bura ma Kasipul mong'ere gi nying mar George Otieno. Ang'eni George Otieno ni to en mar opande gi nying machielo mathoth jong'e godo en Ajo Mbuta kendo achiel kuom jotelo ma wuok e kar chung'o bura ma Kasipul. George, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa odhiambo ma kawuono odiochieng'ni ma pod wantiere kod mathoth ma wang'iyo kotenore kod jaod bura ma Kasipul. Masira ogore kuom kaka jo Kasipul kendo en gino ma nyo timore odhiambo manyoro. Nyo yudi nadi e midhiambo manyoro? Mokwongo kabisa ne en buok maduong' nikech wan kaka oganda ne wadhi yiero ka wan gi geno. Nitie thoth jowa manogeno kuom mheshimiwa moko osenindo mondo were. Mokawo mandate margi moyie mokawo keto lwete mondo mi otawa kuom higni 5. Kendo ne wageno kaka dhano kendo kaka constituency ni odhi tieko tamne mondo kata ka nitie wach moro wago mbaka toke to makoro muke kapok higni 5 oromone to ler ma wach omakwa kod buok kaka jo Kasipul nikech tho oken gima dhano kawo gi muolo ahinya. Koro kane en tho mapoya kendo ng'iyo kaka be notimore en gima pod okawa gi buok ma pok wakam to pok wabedo gi thuolo mar ng'iyo ni to wadhi yudo ratiro kure. Kamano. Odhiambo manyoro tok masira ma kama jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Luo Nyanza thothgi mawuok Homa Bay nyochopo e kar thieth mano ma Nairobi Hospital, moko bende ochako chodhi nyaka Lee Funeral Hospital kendo kauno chako waneno kane untiere e pare boma ma Nairobi kaendi. Nyo un machiegni nyalo nyiso ni riwruok maru chal nadi kaka josiasa moko Homa Bay to kod jotelo kaachiel kod in bende kinde mane in chien kanyo ne itudri kode machal nadi kapo ni pod ngima? Adwaro ni mondo awach ni wan kod tudruok mathoth. Jok mane waringo godo mane wachung' godo we talk from time to time, wawuoyo gi ng'ato ka ng'ato kendo wago mbaka mathoth. To an gi mor nikech mokoro nindo mheshimiwa Ng'ondo Were ne en ng'ama awacho ni ne en ng'ama ber nikech kata samoro kata ka udhi uchochni to onyalo goni simu mokoni ni kauno to nadi to mane kaka koro siasa en koro you learn through the process. Omiyo an gi mor ni kech kata koro owewa kaka owewa no to ne en ng'ama nyago ni simu ka nitie wach moro nyaporo kata nyasi mosebedo ka timore e alwora mar Kasipul samono nyago na simu from time to time mokona ni wod mumbo wapango timo ma gi ma kin thuolo to bi wapango timo ma ken thuolo to bi gima wacho ni en gima diere nikech moko kuom jowa mane wachungo nyalo attest to gima wacho ni en ng'ama ne unyalo wuoyo kata kukosa na kawuono to kinyo nyalo goni simu muwinji ka owache ewe alombe mondo mi at least wabed kanitiere kanyakle paro. Ano ka josiasa mathoth ma wuok e gwenge mag Homa Bay jotelo gi kata ji mamoko ma ok gin josiasa kata e kidienje mopogore opogore ne obedo gi thuolo mar loso wi ng'ondo. Kiwinjo seche ma gigo mbaka ne ng'ama chal nadi e kindgi nikech in iwuon isewacho kaka ni ng'at motudri kode to gin kiwinjo kogo mbaka nikech usebedo kamoro achiel nyoro gotieno kendo kawuono odiochieng' uchako bedo kamoro achiel giwacho no ng'ama chal nadi kaka ng'ama osebedo kodgi machiegni? Kawuono ayudo thuolo mar bedo e duol ma oriwore kama ne choko paro ma bende achiel kuom kama ne tarik mar hik ne owuoke ma bende en bura mono bedi kod gavana marwa. Achiel kuom jok bende ni kanyo mochung' motegno ne en bunge ma Homa Bay. Kamano. Migosi Kaluma. Kendo ji wuoyo ng'ato wacho mare. Tibo winjo ka onge ng'ama ne chung' to wacho ni Ng'ondo Were en ng'ama jok mane ong'iyo kode to e paw siasa koni kane ok ing'iyo kode to ok ing'iyo kode. Kendo adwaro ni mondo awach ni achiel kuom jok mowacho weche momoro ne en gavana marwa Gladys Wanga. Owacho ni samoro owuok to odhi ong'iyo Ng'ondo Were kaka Ng'ondo Were bet to owacho ni ng'ani mood nene the best way madhi kode en ma samoro nyadhi to kone
Pendra mano suit mano doko usi ko samono ero ka ipake kendo na iro ka mana chiel kuom weche ma ne omoro kabisa migosi kendo moluor Ivo Bara ma bende jirande kanyo bende no wacho weche mabere wiye okanya wiye oknya wil gi weche mag Ben Suda wiye oknya wil gi weche mag TJ Kajwang Moses Kajwang tot jok mane wan godo kacha ne thoro wuoyo mabere wiye to ngama bende no wacho wach ma wiya bende okanyal we moka aguso kama tin en wach mar Lilian Gogo Mheshimiwa Marangwe no wacho ni na yudo kaka nigi tudruok gi wat mathoth iwinjo ko wacho ni en achiel kuom osiepe mondo bed makata ka en gi tabu moro ka en gi nyasi moro achiel kuom jok man nyarengo madhi mabed kode ne Mheshimiwa mondo were gisani kaka jotelo mawuok e gwenge ma Kasipul gin ting mane mage ma un godo nikech sani koro midhiero ma kama osepor kuomu chendo mage nyalo wacho ni sani koro unyalo bedo nusako keto kata mabiro bedo kotenore kod koro kuodhe mogik komiti mobedo piny osesidho odiochieng' mar kopo mare koro wan kaka jo Kasipul wadhi makore kod team maro maduong' ma Kasipul and adwa ni mondo mi lerni ka ni nyasi mar ko Mheshimiwa mondo were mosenindo idhi tele gi ODM ne en ja ODM motegno omiyo wan kaka jo ODM nitiere imara wan gi chairman marwa wan gi kombe matin kombe manoyiere ji ma bende ji obede koro nitiere kaka osepogle moko ma aparo ni kochakore kiny idhi kaw migepe matino tino mopogore mondo waikre ne chenro mar kowe tarik 9 ma en chieng' tich abich. Ang'eyo ni chenro mag nonro dhi nyime kendo ji osewacho gik ma opogore kinde manyu bet be nonro maru kata gik ma nyalo bedo no wacho be ang'o mosefwaro ma nyalo bedo ni timre odhiambo manyoro. Adwa ni mondo awach mokwongo ni samo puro medo timo mos na nyuola mar Mheshimiwa Ng'ondo Were so ok en gima ng'ato nyalo nyiero kato bedo ni samoro ne ng'ato pogore kode e yor siasa kaluwore kod kaka notimo siasa mare mano be nyalo bedo to ok onego sama ng'ato nindo watime weche mag mbolo keto mbola kata keto weche mag jaro nikech to en gima kisungu luongo ni ti sacred to e kinde machon ne riwo ji ma iyudo kata ka ng'ato tho timoko mach mondo oganda mantie gwenge mamoko ne ka iro lel ranyisi ni gimoro timore kanyo mondo ji oyuor koro adwa mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul mondo kata kanobedo an mokwongo an mabedo kane an aringo kod Mheshimiwa Ng'ondo Were ma ji tero ng'eyo nitiere kata mana kidhi IBC boyudo ka an mana wuok namba 2 toke nitiere chiemo wadhi e liel ka jaduong' Caleb huko ma bende ne chieng'no nomuojore kabisa kendo anyalo paro ni chieng' cha joga mane an godo ne gibiro go ganda mathoth malich mokadho ko joga mane an go ne tin ne jok mane gin go to siasa en kaka ipangori iwinjo kane kaka pangora ne oyudo ka noeo ne tisne kaka ne gipangore ne giombo power iyudo ka samoro kaka ne wabedo gi fracas kacha mwadhwa chochni bang'e godhiambo to gochona ni good mumbo ne kaulo na romo kodi to kendo wiyok bi wil koro mane kaka ji puonjore omiyo inyalo bedo gi tofauti kata pogruok gi ng'ato e yor siasa to kaka ng'ato timo mare opore ka ng'ato timo mare adwa ni mondo mi akwa jowa ni wabede achiel kik nindo mar Mheshimiwa Ng'ondo Were opogwa siasa mar Kasipul bende kik kelnwa pogruok membit wadhu watima kwede ni wan wabegi nikech wanjo ka ng'ato mana kaka wacho ni wanjo ka ng'ato wadwa en ang'o ot achiel kamano en wach ma sani bende pod kelo penjo mathoth ang'o mnyalo nyiso sirikal e wi arita mar jotelo e rang'iny ma chal kamano kata obedo ni en jaod bura kata ok en senator kata ok en MCA kata mana ng'ata ma osechopo e rang'iny ma chal kamano e kind oganda jatelo moyier gombulu ma campaign moyudo kom mobede bunge ma jatelo monego riti omiyo en dok chien nikech kawuono en Ng'ondo Were kinyen ng'a onego sirikal machiwo arita hotel nigi jowa man tiere security apparatus onego gitim matek mondo gijiw arita sana ne jowa maniyo e okang' manyime sama na yudo thuolo madhi Nairobi hospital kata bang'e wadhi Lina dhi kanya ta ino ko geng' ne ji to nikech socha ni en sura midewo
Koro ne bet ne gyawo na ko na mata jombo ta we odonji. Koro kadhi kacha to na neno ka piny olokore, inyalo chayo telo ni tin. To na neno ka to kata gima notimre ne Mheshimiwa Ong'ondo Were mowito ngimane ni nomiyo security apparatus madongo ma Kenya ka noyuoro. Ma penjo ni to kare nitiere gima maling'ling mok wang'eyo ma samoro kwanyalo kawo mwami manani to piny bedo makare. Kwa ndio kwa jowa matelo ne weche mag arita gi meda rita ne jowa mani okang manyime. Bang'e ne mano jowa marito waheshimiwa nego gidhi training from time to time. Ido ka course kaka ne magina jamuchore kacha ng'ato mane nitie chini kacha ne onge kata gi nafas mar golo mare mondo mi otigo. Koro wadhi defensive type of training mondo jo obed gi thuolo maber marito jotelo. Kiko beda ni samoro ka jatelo bedo mbele kaka jatelo bedo mbele cha to jorit ne machien oyao weche mag social media. Koro mar samoro gine TikTok, samoro gine Facebook, yodate. Koro wamedu okang ber mar rito chiwarita ne jowa momi mandate wambulu. Kamano. Yes. In ng'at ma osebedo kod duol kar chung'o bura ma Kasipul kendo pod omedo bedo kod duol. Enote mane ma koro nyalo miyo jin ke sani oganda loso kuonde mopogore opogore, ng'ata gi pache, ng'ata gima oparo nyalo bedo notimore, ng'ata gi gima oparo nego tim. Enote mane ma koro nyalo miyo gi kaka achiel kuom ng'at ma bende koro ochune kaka jatelo ma ok e gwenge go. Gima duong' adwa ni mondo oganda ong'e ni piny agonda. Kawuono mara kiny mari. Omiyo tho en tho. Kata ka nitiere pogruok gi ng'ato no ku nugwenyure weche mag paro. En gima ni kod tiende ka ng'ato oyuto ngimane yo makoro Mheshimiwa Ong'ondo Were owito go ngimane ni. Onego bed ni kelowa machiegni moloyo kaka pogowa. Omiyo pod aneno ni wan kod dok chien kaka oganda nikech wakawo sadha pod wamake chunywa. Omiyo oganda wa not ne Homa Bay kende but ne alwora mar piny Kenya mangima sana ne counties makaluo. Samoro siasa en paro. Ka pogora kodie paro okochuno ni koro konyiso ni koro okadwari. Iwinjo. Wadhi mana pogore sani to kiny to nego bedo makore nikech wan kiting mar gero piny kanyakla. Koro tho aina ne onego bene riwo machiegni moloyo kako pogowa nikech sama ng'ato tho kama kik wiwa wil ni ng'ato wito chuore, ng'ato wito wuongi, ng'ato wito yuore. Nitiere ng'at mane dhi skul gi nyinge, nitiere ng'at mane chiemo gi nyinge. Koro tho kaina ni kik wabed jok ma time weche mag jaro to onego bed ni gikelowa machiegni moloyo kaka onego bed ni gipogowa. Ka otiko kidieny ni enote mane nyalo miyo familia mar Ong'ondo Were. Dire moko kane wantie weche mag sinema notimo movie moro iluongo ni Moments Like This. In moments like this en kisungu ma wacho ni kinde machalo kama. Koro kinde machalo kama jok ma pok owito jonyuolgi ok nyal bedo nong'eyo. Lakini rem mathoth nitiere kuom ng'ama owito wuongi. Nitiere nyako mowito wuongi. Nitiere kaka ne antie ot kacha no ka wege utege wuoyo gichung' ka gitemo ni giwuoyo to moro ne ok nyal kata wuoyo ma Mheshimiwa Gogo emodhi ogaye ka temo hoye. Omiyo en sama late ka ng'ato owito ngimane. An aringo kod Mheshimiwa Ong'ondo Were. An ok amako ne saga to kendo nwawuoyo kode from time to time. Omiyo en sama onego bed wabede achiel, wabede twech achiel, waikore kendo waketo pachwa kanyakla mondo mi wachiw kopo makare. To maduong' malich mokadho, adwa tim mos ne county ma Homa Bay. County ma Homa Bay owito ng'ama ne ratego kendo adwa tim mos ne chama mar ODM. Ing'eyo ni Ong'ondo Were en achiel kuom jok momako onya bedo nupogore kode kisiasa. To as far as ODM was concerned, Ong'ondo Were kipenja en achiel kuom jok mane roteke moloyo ji tete ODM Homa Bay. Omiyo nitie osiepege. An gadieri na achiel kuom osiepe mag Mheshimiwa Ong'ondo Were ne en gavana marwa Gladys Wanga. Kendo kinya paro dire mo kata pogo piny to pinda no se dio chung mopogo piny mowacho ni piny osewuoyo kendo Homa Bay ka en Gladys to kose amua no chung e chungno kata koth chwe kota ang polo mor to mane chung modhego. Omiyo kana winjo kipuoye kacha na wach ni en ng'ama jaratiro en ng'ama chung kendo ka msumamo ne. Omiyo nitie kaka ne leto mako ji kendo ne achung nyoro ka antie e hospital
taneno ka Gladys Wanga gavana marwa ywak mapi wang'e chwer no maka kendo nawacho na dieri mae no siep mar dieri omiyo adona kawo thuolo mara mondo makende mondo mi agone gavana Gladys Wanga mos agone jowa ma Homa Bay County mos makende to yo moyiedhi kabisa ne jowa ma jo Kasipul gi Wotwa Beach jo Central Kasipul mabe noae West Kamagak East Kamagak South to kod West Kasipul mabende ae adwa ni mondo mi akaw thuolo ni mondo agone jowa mos chairman mar ODM oganda duto te mar ODM sama ne gino timore achiel kuom jok moko ngore ngodhi hospital ne en moluor Enigma Raila Amolo Odinga en achiel kuom jok mochopo kacha kendo nyalo paro kana chunge bathe ta neno ka odiyo muto mondo were kama temo odiyo kama mondo winje kata ka ler moro gocho manyiso ni gini no make somebody like Junet was very emotional. Neni tie kacha magin emotional ambe na emotional. Iwinjo. Omiyo wa wito ngamane ko mako chung to chung. Miyo no chung no wanyo ni baba. Kinyisa na nene tanendo. Iwinjo. So that type of loyalty bedo ni ngato nyalo chung bedo gi msimamo ni muchungi chung neno en achiel kuom ranyisi manongo no were nene go kendo no nyiso ni en jatelo mako ka msimamo to dhigo nyaka oko. Ko timo mos makende ne jo obed gi horruok mondo ko biro kowe wakowe odhi gi kwe to ang'eni bang' kowe samoro idhi luong yiero ma adundo kama ma iluongo ni by election koro kamano nyalo bedo ni biro to mano bende kik pogwa watim in remembrance and in honor of Mheshimiwa Ong'ondo Were. Erokamano jotino kuom yudo thuolo mar loso kod nyakoro mogno loso kanyo kod jotino achiel kuom jotelo mabende wuok e kar chung od bura ma Kasipul kendo winjo koyango kanyo ni maduong' modong' en mondo mi oganda oriwre ogomos ne oganda mowuok e kaunti ma Homa Bay duond bura mar ODM familia kaachiel kod oganda jo-Kenya duto ma owito jatelo. Erokamano jotino kuom biro ung'e gi nying mar Jomburi nyakwaro Mgajwang' kik idhi mabor nikech pod wantiere kod mathoth waduogo tok yweyo matin.